Chienni wang'iye to what extent? Ka wang'iyo ko wacho ker machon ne pod wang'iyo mag Kenyatta, pod wang'iyo mag Moi. Gik mane wang'iyo godo mag Moi gi mag Kenyatta ne gin gik moko maricho manotim ki sirkal. Iwacho ni sirkand ne notimo gima kama or sirkand ne nokotimo ne jopiny kama. Ema nomiyo wabedo gi gima chalo kaka TJRC report gini mane ng'iyo historical injustices. To gin mar gini wabedo gi kamoro makoro wayudore ni kaka koro migosi Rigathi Gachagua en ko wacho ga chien kaka sama no duoko migosi Uhuru Kenyatta no duoke liel ka Kimunya migosi Kimunya no duoke ni ang'eyo ni nwachwanyore kodi kaka ne in jatenda ineno ka en ong'iye at a personal level mopogore gi ng'iye kaka mar piny. Onego bed ni king'iyo historia ting'iye kaka itimo ne jopiny ang'o sirkal cha notimo ang'o to ere kaka wadwa konyogi to kwang'i ni migosi Uhuru Kenyatta sama ne ene telo ni nomake ni bank account ne nobedo frozen notere court mar EACC en man ong'iye as an individual kar ng'iye ni to en Kenya nikech sani en jatelo mar Kenya ok en jatende kende gimoro amora mogore ne ok ogore ne kien kodwa gore ne kien to dhi omany oko mago timo kien e ode to gimoro amora motimo in public mano onego bed ni mar jo Kenya mako wacho ni ji ng'iyo chien to ong'i chien ne jo Kenya kik ong'i chien ne mare kende. Iwacho kanyo makare asoma ne moko kuom ote ma joneno magwa bende chwalonwa okinyi makawuono ote makamago abro bedo kasomogi achiel kachiel mondo winjane kaka joneno magwa pachgi kotudore kod twak marwa madhi nyime gi sani. Nyalo mana ketna moko kuom ote ma joneno magwa osebedo ka chwalo mar mondo mi wasomgi ote